Nyakwar Ramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwaki ni machiegni. Yie mar mondo mi ibed kodwa nyaka e giko mar weche manyien mag Ang'ich Welo midhiambo ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor, antiere kae kod jaloko marwa Belinda Adhiambo. Par ni inyalo tudri kodwa ka indikonwa kokalo e nambawa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. YouTube kaachiel kod Citizen Digital bende inyalo neno weche ma kamagi achiel kachiel machiegni. Wachako kod weche mag lit kaachiel kod kuyo kama jathum marahuma mar thumbe Benga Lilian Auma Aoko mong'ere kaka Princess Julie onindo tok tuore kuom kinde. Kaluwore kod familia mare, Julie osebedo ka tuore kuom jumbe 9 mokalo. Julie owito ngimane odhiambo manyoro ka oyudo thieth e osuptal maduong' ma Migori. Princess Julie idhi par kod thumbe kaka Dunia Mbaya, Jachabera, Amayo Charles, Agwenge e kind mamoko. Jafwambo marwa George Juma luwonwa wachni e dalane ma Migori ka gi sani to wawinjane bath twak mane obedo godo kod jafwambo Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Onge moro kendo e piny mangima ibiro yudo mana to ma, ma bande lakini an Princess Julie. Yes. Ibiro yudo Princess Diana to mangima en Princess Julie, anyar Luo, anyar Homa Bay County, anyar Kajulu Kamenya, wadak Homa Bay, wadak e Kabuoch, Sub Kisumu. An ahero wer kata ka ng'ato ochwanya to awerne. Koro mama ne kono ni jodalagi ni nyathina ni ok dhano, ok anyuolo dhano, ma jin. Nyathi makwar to owuok e iya nade? Oketwa gi Asisi Abdil, kanyo ne wayombe wer, ne walos wer, ang'o miyo awero Dunia Mbaya, ang'o miyo awero Kim. Mokwongo nokwongo pimwa. Ne wan gi Kabasela, ne wan gi Okach, ne wan gi George Ramogi Ojijo, ne wan gi Asisi Abdil, ne wan gi Ojwang', Mama Kayaye. Ng'ato moro nitie ni Nyegesa ne en comedy noketo gik moko e iye ka maneno kuon. Ne wan gi Ojwang' nyuka kwota gini. Koro jothumbe oyier, oketa gi Kabasela, kama otera no wer mana loso oyombo. Iwacho ni ower, ochak otera Kabasela, koro Julie opogore go. Kendo madhi aloso wer kanyo, wenda no oyombo. Noketa gi jothumbe gi te nyaka Asisi Abdil. Kaeto wasungu ka ochako ng'iyo ni nipimo ji to ang'o momiyo wawero gini.